Kambi mar keyo teko stima mar Kenya Power bade ma Nyamira nobago nyasi mar dhialo juma mar dhialo kastembegi koriwore kod jodak malworano. Maneja mar kambino e kaunti ma Nyamira Henry Pwani noyango ni lal mar sitima ma saa ka saa en kaluwore kod tin mar teko stima kaachiel kod masinde moko ma ok ti makare, kosingo ni gitimo kinda mar neno ni jodak mar alworano yudo stima maonge kiawa. Jatend migawo mar alwora kaachiel kod teko e kauntino John Matiang'i ne opwoyo kambino kuom tich maber ma gitimo mar rito alwora ka giduoko piny tiyo kod sirni mag yiende. Electricity blackouts that emanates from the weaknesses within our infrastructure, limited generation, and generally in terms of even the number of staffs that we have, and ensuring that we respond to customer needs whenever they bring complaints for us. So apart from the infrastructure weakness, we're also strengthening staff commitment to see that we can be able to respond to customers whenever they are in need of us, and ensuring that we also deliver reliability. Kenya Power has improved so much on matters climate change and improvement of environment. Formerly, they have been using poles obtained from trees. Right now, Kenya Power is using concrete poles, which means they are minimizing the usage of trees and the destruction of trees to form poles. As a climate change champion, we thank them and encourage them to proceed and continue using. Jod bura e kaunti ma Kisumo otimo